drugs, because otherwise it is not right. E kinde ma ikruok dhi nyime mar timo rapar mar jogo manowito ngimagi manoyudo lal kod midhiero mamoko e ng'anyo mag rowere ma higa 2024, moko kuom familia manowito joheragi pod kwano lal kod fuok magin godo, kaka Steve Biko leronwa e gwenge ma Arombe Rabuor e kaunti ma Kisumu. Familia mar William Otieno Onyango ma jahigni 29 mane riembo tuktuk e boma ma Kisumu koro kwayo piny owacho mondo dhi nyime gi timo nonro mar manyo kendo kawo okang' ma chik ne obila gi jomaundu manotimo timbe makamago. Higni 2 bang' ng'anyo mar rowere mag tieng' mar Gen Z, ng'anyo mane kwedo paro mar chik omenda ma omenda mag 2024-2025, moko kuom anyuola kod wede jogo mane owito ngimagi kod yudo hinyruok mopogore pod kwano lal. E gweng' mar Rabuor e kaunti ma Kisumu, familia mar William Otieno Onyango, jariemb tuktuk e boma ma Kisumu, paro midhiero mane gikale bang' wuodgi rem duogo pacho, ma gikone to noyude kar kano ringre. Koro kane ochopo ngeso, koro nwakere. Koro ne ng'ato dhi e Central ka polis, ng'ato dhi osiptal, ng'ato dhi muchari. Koro muchari kane ng'ato dhi, owadgi manoyude muchari to gone simu. Koro nanwa kane ochwade isesi duonde ka. To go simu dala ka. Tapenjo mana ni, iwacho ni William othona. Ma chunya noweya. Pacha noweya. Noyudo ka ywe dier ot ka. Pacha noweya mang'eny. Kenge ma gisegoyo mar manyo ratich wuodgi pok onyuolo olemo kata bang' duol marango tij obila e IPOA kod mano makedo ne ratich oganda KNHCR limo dalagi. Ne joka IPOA ne obiro manowuoyo kodwa mane gibedo joneno kuom weche. Kato koro ne nitiere jo human right be koro ne wuotho kodwa kane ng'iyo chandruok manobedono. Magini makoro kane gitimo nono chenro mane gitero wechegi e kot, mane giloso gi jo kot ma watimo kodgi kinda mane kot owinjo duondgi ni nyaka chulwa e chandruok mwayudono. Koro mae gima nwarito kar nyaka sani. Piny owacho keto thenge omenda maromo bilion 2 mar chulo familia mar jogo mane owito ngimagi kod yudo hinyruok mopogore e ng'anyo machakre higa 2017. Anyuola ne wacho ni mano ok oromo kendo piny owacho owinjo keto okenge mar rito ngima jong'anyo kapod giramo ne okang' mar chik owinjore okaw ne obila mitudo kod nek makamago. Ka ng'ato tho to gimbe mag rito ji, nyaka sirikal kaw action mar ng'eyo to ang'o mane itimone. Kech gimbe gin gi chike ma gitiyogo. Ok nega niga ng'ato, gin gi chike ma gimako ng'ato gitero ng'ato dhi wacho gima otimo. Eka winjruok bedo. Koro gimbe nyaka maki gi amaka mondo piny gi gimo bende gitimo mano. Kech gimbe gin e bwo chik. Oti gi piny maber, en morito piny, to ti kod piny maber. Joka, en emomiyo chik. Ochik gi maber, oti gi ji maber, mondo ji bende koro bed joma ber. To ka koro digine ne nyaka organize joka. Nekech ka koro ng'ato dhi onego nyathine. Samoro nyathine ne mane konyo mamano. Ikruok dhi nyime mar timo rapar mar jogo mane owito ngimagi e kinde ng'anyo ma higa 2024. Jalup gavana ma Kisumu Dr. Matthews Owili okwayo jogo mabiro wuok oko mar ng'anyo mondo oluw chike magayo ng'anyo mamuol kendo girit mwandu mantiere e bombe ma pacho ka. Mwandu osebiro moketo mwandu makoro miyo samoro jowa nyalo bedo gi tije ka gi kacha, nyalo bedo go ala ka gi kacha. Koro kwachako kelo koko kendo to wanyalo miyo jowa ma nyalo dwaro biro ka kata mosebiro ka e sama wuoye ni nyalo bedo kod ang'owa, nyalo bedo kod luoro. An kwayo mara en ni Kisumo ka wabede gi kwe kabisa. Ka okwa tamo ng'ata timo nego beno timo kapo ni dwa ne itim mabende ang'eni ok bedo thuolo gin godo, to kapo nono ni nitie to gitime kaluwore gi ang'owa gi pend chik. Go mane owito joheragi kod yudo lal mopogore ng'anyo machakre higa 2017 ogeni biro yudo omenda machakre 300 nyaka milion 4.8 kaluwore kod kit lal kata hinyruok mane giyudo. Steve Biko, Ramogi TV.